mano Jivanji mantiere buore Nairobi kae sani koro Azimio kata mana kapok adonje penjo makamano to wanyini ni kaunti ma Mombasa jodak e kaunti ma Mombasa to wachango kaluwore gi thoro wach mabende wantiere godo aoko kiwinja amosi ni misawa chwalnwa twak e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya Sharon, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Awinjo ka dhano twak mopogore opogore kaluwore gi wach LUO Professionals masani awinjo ko chacho ahinya. E kaunti ma Mombasa bende wantiere gi riwruog LUO Professionals mang'eni nochuogi chiegni higa 2013 gisebedo ka gitayo chenro mopogore opogore. Tadwa mana ng'iyane ni to LUO Professional tijgi wuon en ang'o? Antiere kaendi gi jakom LUO Professionals ginyisa ni to adwani olerno ni to LUO Professionals en ochung'ne weche mag siasa, ochung'ne weche mag welfare, ochung'ne weche mag dongruok mag oganda koso tij LUO Professionals owuon en ang'o? Machiegni ahinya jakom fulria furane joneno mag Ramogi TV ni to inin ng'a to nafasi en mane? Erokamano ahinya George. Ani luonga ni Pius Okech. Ane jakom mar LUO Professionals Mombasa. LUO Professionals ne wachako higa mar 2013. Kane wachake ne chake mondo mi okel jolony magwa manie kidienje mopogore opogore mondo mi ne wachiw political direction ne jowa modak e dho wadh nam chumbi ndalogo. Koro watime kamano 2013 wachak watime 2017 nobedo matek ahinya nikech 2017 achiel kuoma bende nochung' ne dwaro kom mar governor. Koro ne ok en tich mayot ahinya ma nodhi mopogo oganda wa e diere. To ne wabet piny mane waneno ni isechego ne ok wanyal siro ng'ato nikech oganda wa. Koro ne ochuno amua kelo manose nindo ker marwa ker Odondi mobet kodwa piny moketowa mane wawinjore mwaluo bang' governor mano we tich higa mokalo. Agini kanu uchuoge no kongo no chake ni LUO jo matende LUO Professionals for Joho e kaunti ma Mombasa to kindego bende ne wang'eni ne ntiere migosi Hezron Awiti ma bende ne laro kom mar governor. LUO Professional ni uchuoge nikech weche mag siasa kende koso lengo mane ma untiere godo e kindego? Gie sechego ne en mar siasa kende. To bende ok ne en siasa kende, ne en achiel kuom yo mane wakelo go jowa kanyakla kaka oganda wa mag onagi. Yeah. To kaka oganda onagi nyaka ne waneno ka nudhi ukelo nyaka mosenindo ker Otondi mondo bi uwuoye gi joluo nikech chal ni joluo Mombasa ka ne balo kodu gikoni untiere gi jago machunge governor to usiro ng'at machielo. Ma ang'o mine timore? Ang'o mano mondo usiro mana ng'atu ma en jaluo wadu to ma be en professionals mag joluo? No, esechego kaka sewacho ne ok wanya siro ng'ato nikech en oganda wa. Ne wasiro ng'ato kaluwore gi kaka wang'eye gi kaka tichne mosetiyo ndalo mokalo to gi kata binde kaka osebet kodwa oganda luo. Igini seche moko inyalo yudo ni ng'ato a dhoth machielo to bedo kodu maber kata moloyo kata achiel kuomu. So gie sechego ne waneno thoth jowa ne neno ni mondo wasir wuodwa. To wan ne waneno ni gie sechego ne ber nikech governor mane otiyo mokalo cha no donjo 2013. Ne waneno mondo wachak waduoke mondo mi otiek agenda mane en go ne jopiny. Kopogore gi weche mag siasa, akiani kaka LUO Professionals ginago geni makendo motimo kopogore gi weche mag siasa to be uneno ka untiere gi influence nikech wang'eni joluo ng'eny Mombasa kae. Influence maru rom nade to kopogore gi weche mag siasa ang'o geni mabende utimo? Kopogore gi weche mag siasa waseketo tudruok makare e kind professionals magwa. Group ka wan gi professionals mopogore opogore. Wan gi university professors, wan gi medical doctors, wan gi engineers, wan gi architects, wan gi jo ala, wan gi professionals mopogore opogore. Gimosetimore maduong' ni sani wasegero network e kindwa. Network ni okonyowa yo mar gamruok ma seche moko iluongo gi dho kisungu ni social capital. Oganda wa mojolony mopogore opogore koro ng'ere kendo ging'ere yo makare. Mar ariyo wasekelo ji oganda wa majolony mopogore opogore ma kawuono kata ka achiel kuomwa nigi tabu kata kotuo
to ok ochuno ni nyaka odhi osiptal. Wanyalo yudo professional advice mane iwa kanyo nikech wan gi medical doctors iwa kanyo kata ka ng'ato kodhi hospital. In fact wasebedo kata gi instances ma jowa moko ithiedho kata e udi ko wako simo no ng'ane tuo iyudo ka one of us monen mo examine ka nitiere recommendation for examination otimo mano ka en gima dwaro mana yath ni ka yath is done. Wang'e ni sani bende midhiero makwako oganda to chutho nyaka joluo e kaunti ma Mombasa ka sani wach somo waneno kochacho weche mag school fees nitie jonyuol nyalo akeni un gi chenro ma kamae ma ng'iyo weche mag somo nikech jolony ang'eni weche mag somo nyaka en gino mokete maino be nitiere programs moko musetimo korka weche mag somo joma usejolo kata gima chal kamano? Erokamano George, weche mag somo waketo mbele. Nitiere mwasejolo nyithindo mwasechulo negi fee kendo ma pod wachulo ni fee nyaka sani. Wan gi komiti marwa marango weche mag somo kendo maduong' girango weche mag basari minyal mi jowa ma okonyalo. Wasefwenyo ni kata mana Mombasa ka nitiere jowa ma ni matek. Samoro ne ng'ato tiyo to tich orumo, samoro ne ng'ato goyo ohala to ohala bende koro dhi marach. Koro gin matek yudo ka ng'ato ok nyal chulo ne nyathi school fees. Wan gi kiti to kendo wan gi kiti mar basari, wan gi komiti mochung' ne basari motel ne gi ngire chieng' odalo. Kendo ting'o ngire Rasowo, Engineer Jebi Owala, Mwalimu Abwao, Dr. Oguna, mago yawuotwa ma wadhiel waketo gine magirango weche mag basari. Kata sani nitiere nyithi luo mane okwamo ka ma ang'eyo ni ngire noseluongo bura tich abich idwa chul negi fees. Koro komiti no osepuodho moneno ni there's need mondo omi ng'ato support. Wagola pesa to wapuonjo. Watieko nitie jok ma paro ni LUO professional obedo mana formed mar timo samoro gik moko dhi kare. Nitie jomoko makoni sani nitiere jok machalo LUO professional moko mochuogi ma samoro wuok oko mar goyo jakom. Nitie jomoko makoni LUO professionals gin mana group madwa kedo ne weche gi giwuon kata gitimo gima chalo waluongo ni self interest. Akia ni in madier wach yango? Wan kama igorruok eno to waonge. In fact one group ni nyaka ne wachuoge through that network. Nitiere nyithi luo mang'eny mosomo manja manyo kibarua. Nitie mwaserwako kare sirkal ka kendo tiyo sane nigi personal numbers tiyo sirkal ka. Nitiere nyithindo mwasendiko kate kambe ka Mombasa ka nikech ka kwagamore kendwa to onge ng'ama biro gamowa. To kuom josiasa ma bende jolony to nigi lweny gi jakomwa. Jalony ka gin jolony gimany gima ginyalo timo. Goyo jakomo kapara na achiel kuom gima onego bed ni ng'ama nigi lony onego bed ni timo. Ka gineno ka jakomo ok tim maber ahinya, gitim maber moloyo jakom. Then jopiny biro neno ni okay, kare jogi jolony adiera. Ok en wach mar dhok pana. Erokamano. Janeno mar Ramogi mana ka kiwinjo mano jakom mar LUO professionals e kaunti ma Mombasa migosi Piso Kech katemo lero majukumu kata gigo magitimo kaka riwruok jolony to gi pache kaluwore gi moko kuom jogo maparo ni grube gi ichuogo mana mar develop kata timo gik moko magero gi gin giwegi ma ok deo oganda. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, bende winjo kanyo kosetieko George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Noloso kod achiel kuom jolony mantiere kaunti ma Mombasa. Thuolo tina sawa dongo dagi dakika 4. Kora kene udwa duo dakika achiel weda in miero wuoyo ni akeni dwaka dakika di. Koka mana dwaro mar mondo mi watieki ahinya kaluwore gi okang' ma bende gisani koro riwruok mar Azimio kotelnegi